Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ma our former president nyicha nigi thuolo higni 10 mar loso ng'anyo. Nyicha en gi 10 years monyalo loso go maandamano. To nyicha oweyo wan ema waloso maandamano nikech wan ema wang'e loso maandamano. Uhuru gima Uhuru temo wacho is just right on his understanding. Ki en owuon owinjo ka gino ber. But this time I think ni en time mar jo Kikuyu. Onego wabed jo Kenya but en time mar jo Kikuyu. Dhi e ndara nikech pok ne gidhi. Koro Uhuru kane wuot apar nowuoyo dalagi kane okono jawuotgi ni bende nyalo dhi e ndara. Gilu bang' Gachagua, gilos ng'anyo. Kech kancha wang'anyo Cleopas mondo piny obed maber kaka kawuono koro ber ni. Ne giwacho ni waketho gima iluongo ni economy. Nomiwa all types of names. Koro wamecho koni wang' ni wa support the government. Koro migosi Uhuru Kenyatta wacho maber ni ji okila kila nyithinde kaka Nyamoro wacho. Wan be wabed e TV wa watch. Ing'e ni Cleopas asebudho ka gombo pok aneno maandamano for so long. From last year dwe mar auchiel pok achako aneno ng'ama ng'anyo. Koro Uhuru ka nigi teko mar luongo ng'anyo. Be in fact Nyamori, wawe discuss Uhuru nikech pok onyal luongo ng'anyo mowacho ni it cannot work. Ng'anyo nitie mana ng'ato achiel man gi baton, jomodong' onge go. To ko Uhuru feel ni en be onyalo luongo, oluong ane kata kiny. Owe go mbaka mang'eny, oluong ng'anyo kiny mane joma odhi. Ka nitie kata ji adek manyalo dhi to wabiro pamo ne Uhuru Kenyatta. Mar ariyo, nitie character ma nyaka wakwer kaka oganda. Ka ng'ama chielo nie presidency, to oganda moro neno ni koro gin ng'ano koro rach. Ma koro ng'ano onego bed ni ng'anyone, ng'ano onego bed ni yanye, ng'ano onego bed ni baye, ng'ano onego bed ni somone. To gin ka gin e telo, to gi feel ni gin e oganda moromo bedo kanyo nyaka chieng' piny kethre. This time round, William Samoei Ruto nowacho e ndalo campaign ni en modhi ketho gimoro mar joka Kingi. Odwa wuok from nowhere to obedo president. To notimo kamano mobiro bet. Koro jogo wer Ruto ti, Raila nyocha owacho kawinjo ni Kenya is a democratic country ma itime yiero every 5 years. Ok en kamano? Jok ma feel ni Ruto tiyo marach orit nyaka higni 5 rum mondo wadog e yiero manyien. Ok wanyal bedo gi siasa from January to January, from election to election. So I don't support gima Uhuru Kenyatta wacho, to ko mean gima owacho, to kel nyithinde gi nyithi owadgi otel oting' kidi, then wabiro luwo bang'e. An nyaka onyiswa gima odwaro gima odwa ng'anyo. Nikech ing'e ni wan cha wang'anyo ni food beche ncha rach. Ncha mogo siling 200. Ok mano e gima ncha wang'anyo? Mogo oduogo nyaka siling mia gadi? En mia sani koso en 80? En 120, 130. From 200. Ncha wang'anyo ni fuel ochopo 200. Fuel oduogo around 170 something. Nyicha wang'anyo ni weche mag ohala ok dhi maber nikech osuru nyicha ni malo. Osuru nyicha oduok piny, olose obedo kaka obet no. Nyicha wang'anyo ni jowa be nyicha onge sirikal. Mano nyicha namba achiel kabisa. To jowa kawuono e sirikal. Koro gin be gibed abeda e laro to ging'any. Wabiro neno gi e TV kaka ne gineno e TV. To ok en gima ber criticize sirikand ng'ato. And Uhuru kik nyiswa. The president, the former president Uhuru kik nyiswa. Ni Ruto ni en jachien mokia kuma. En ema no appoint Ruto to be his deputy for 10 years, not 2 years. And Ruto ema notiyo gi president higni 10, ok higa achiel. Ndalogo dak ne one richo Ruto gi. Because mondo ikaw ng'ato bed number 2 ni, in gadier ni if anything happen, to onyalo rito piny. Ok mano e gima timore. To ka nowacho ni ng'ani nyalo rito piny kapo ni gimoro otimore, to ng'ani koro kawuono rito piny, makosa mane ma koro ng'ani nigo? Giwe Ruto ti maber kaka otiyo maber sani ni, wan warwake Nyanza tarik 1, kendo warite kabisa dwe mar 6. Nikech en e ker matimo ang'owa, en e ker matiyo. Mogik, akia naduok Wach Kasipul. Wach Kasipul. Evans Arogo ndiko message kanyo ni koko ma Kasipul iwacho ang'o? Atemo combine mano gi ma William Samoei Ruto ma Uhuru Kenyatta wacho ni wantiere gi leadership in place ma jopiny noyiero to Muma wacho ni ng'ama jopiny oyiero Nyasaye nigo, Nyasaye bo wire. Ma ji gore every funeral. Nyoro ne an Nairobi ka taneno ka ng'ato go picha ne kotong' wiye chwer remo. Adwa condemn dhawo matimore in Kasipul e funeral. Wan josiasa ka wadwa ni mondo ji ogore maber e siasa ka, to walos buch siasa ka to ji ogore e siasa ka tikoni macha dha mowuok e political rally. But ng'ato ka min gi otho, ng'ato samoro wuon gi otho, tidhi ywage dalane, kaeto ng'ato chako go mutong' ma koro chwer remo. Ma mere oringo, ma wendi oringo, mokaw maiti oiki. Kane pod onge ikruok. Gino onego bed condemned. And wantie gi government in place. Ng'ato ang'ata mosetong' kata ng'at mogo onego report this case to the police mondo otim investigation mondo jogi endi odhi owachi reason why gikelo dhawo pile. Atemo kwero ni kaka wakwedo migosi Uhuru Kenyatta ni owe oro nyithi ji mondo odhi e ndara. Kasipul constituency onge lweny mar border kata mar laro lo. Wagore kendwa, wanegore, iyudo ni samoro nyathi ng'ane emotong'o wuod ng'ane. To wan kaka jotelo, onge sama inyalo romo gi nyathina e siasa madhi tong' kata madhi tong'. Akwero gino e yo moro amora minyalo winje go oganda luo. Ni siasa ne en mbola. Wabiro kama to wambotore gi wach, to kwasetieko to ji mosore, ji dhi chiemo, kila ng'ato dok ang'owa, dok ode. But matimore Kasipul, I condemn, kendo akwayo migawo mar police mondo otim investigation, mondo omany jok mane ogoyo okwanyo, kata kokwanye mane okinyogi, kata gin mane gikinyo okwanyo, kaka ne gikinyore, bwana mane ogocho iluongo ni okwanyo. To gidhi gi solve these issues e court of law.